Nyako na mgajwa kanyo mawachopi giko weche manyien ame biambo makawuono dirabati gi nyar gine awaji nyar kuma bor kama bor yani kale very far bali sana yani boga nilo kawuono ya wadati wigi Kiswahili takoni nenda lo Kiswahili nyalo wacho ni skip lesson wadati wigi Kiswahili mao yude bokingeno yude ka osemenye mutieko weche mag tuke nitire jal moro ma Jojo momi wasigande kuwuok Migori iluongo ni jaduong' Januar Ogada otemo tiyo gi gik moko ma samoro ji osejwang'o parona methali moro mar Kiswahili Kiswahili wawacho niya ganda la mwala jana kamilisha ganda la mwala jana ganda mano be Kiswahili dieri koso mano naonge chieng ma nionge chieng na lesson no ba mano poko mar niang koro penji ni manyoro tie kane opoko mar niang manyoro opoko mar niang manyoro dongi tiyo ge moko mach koso Kiswahili tumia kuwasha jiko tumia kuwasha jiko mane baba kaka mane chiki ni kode mano koro kiny kosawacha jacho wachno wacha mondo atieki lakini japicha debed ni ne class no chieng no giende yodo video ngizani atieki ganda la mwala jana chungu kaona kivuno nisone chungu kaona kivuno chungu na ganda imeingia hawa hata kama watu wa Kiswahili ingeki mami wanatemo kelo wachi chungu kaona kivuno nisone ya gima ng'ato neno ni en osetiyo godo nyalo konyo ng'at machielo donge seyudo ko chunglo kise golo piliang cha tiwe kamoro kata wacho ni gigo kelo to morni koro chunglo koka neno ni korka giyuda arus gichiemo matamre gi nono koro no gima jaduong' ni wacho ni ka odhi arus to mawa ma ji diro kani yelele eno choko gi achoka ka onge gi wich kuot to loso godo gik moko makoro miyo odhi mbele gi ngima eno chama bende no kojiwo tutho ganda jo kanyanam gi luongo ni iwinjo ka gin inspired thoth jondiko ka wacho kamano ka bende giwacho ni nyaka sechegi Samuel Oyugi nyisowa ni en kodwa 100.01% kwano mar 0. ata malo 100 con nukta nona chiel mano kaka bet poden godo nyaka sechegi omiyo wik mwachako ni en wik bende koro wadhi dhi doho Opondo kendo weche dhi tucho weche pek kata nikech koro ing'eni ji kaka social media kae mbui kae ndalo yiero ne wan kod arus mang'eny ne wan nyaka gi Chebukati wan nyaka gi jok makoro kama koro chopeni wadhi bedo gi lawyers e social media kae learned friends ma omera koro kichung tiwacho ni aning'eni naero ga law en mani gik moko mano baga woodbat koro friends of the court ni ero law koso law ing'eni inyalo ero law kata inyalo ero law sama ne ji ni school tindike lo kar ndike book ni ero law koso law naero law naero bete law koro gik machani koro nyakwa dhi wawinj e Supreme Court kuchicho ni ilungan eta ngana koro matakomi dhi lungni nga dong my lady my lady I stand here as the friends of the court amicus kori winjo mane first respondent okay first petitioner bende nitire kanyo adhi bedo motedre nyakona mga jwang to ogine emitne nikech ng'eni seche moko ka iketo wang'inja na paro ndalo mokalo mane bwana chawacho ni to mane keto Kilonzo kelo kama kanegi makanango koro ng'eni gik makamago wabro bedo kwa ni to wang'ni utiende ma wadwa jarariada giri no madhi chung kata koso ng'agiri nikech ng'eni dala ma gin jok mosomo but kanyo koro kubede ma koro jo gine kubede jo Migori no lawyer okinya chope court ko koriembe derepe nitiere Para mukajwanga
we gi kanyo nikech sa kata kamano in mitudri kodwa neno ka kaza ka sheishe niso ka ni ntiere Thika Town kendo en bende jodolo wacho ni nyaka ng'e ni ma ok en kanisa ma ng'ato chung' to yieri chone jiwuok gi jodolo tumusgo kata kamano jodolo ba nitiere gi jukumu monje gi tim mano ka gichungo ma igolo pachgi aparo no winjo bed ni wakawe kod muolo ka bende ichwalo go luor ma waluoro godo Nyasaye bende bati aneno kanyo ka oganda wondigo koda pastor Orundu kan nitiere yugi sen bende wacho ni gikete mana kera mo diki makore babatoni wacho ni mosna Lydia Okeyo an gima wakinde explain nani how could 120,000 people walk into a polling station, vote for all other positions except president without spoiled votes yawa kada de bedni wafu donge miwa balosa uchiel buro se chakore case nika igeni demo mi anyisi ni buro ngato bro bedo lawyer nikech kata king'iyo adir ma Nyasaye en ya kata king'iyo ko mar MCA ni Lydia ji mathoth ji ong'eyo MCA to kong'eyo president asetimo tije mang'eny nyaka e counties mag Turkana kidhi tipenjo ng'ato ni president mar Kenya ng'ato bro nyisi ni Moi matieno kia president mar Kenya koro manya ko kinde koro dhi ong'ino ani to jok manogo kura moko go kura ne president ne governors kata MCA gin jok mage en bura bende wamedo minyanya koro mgajwan kendo are kinyi waketo wangwa Supreme Court kare domo malo chutho mondo mebwanyisi ni to ginango gina bende ditucho kanyero kamano ko bedo kodwa chendo mar yiero gana rio pro kod ario mano mar Kenya bende wabedo minyani mago motenre kod yiero bet gotino maber nyinga Lydia Okeyo Nyakwara Mogi onge gi wach kanitiere to wawacho kiny ne mar wach kitieke jomotieke Nyakwara Mogi yweyo e paradiso nyinga en George Bati jaloko mar thuolo no duto luongo ni Winnie Adoyo riti masani erokamano Nyakwara Mogi jwang joyo makatwenga kod jorede duto ma aneno kuoro wote madhuro kai kuneno wa TV nikech mano poch gi park nikech Ramogi TV odwa Nyakwara Mogi jwang bedi kod otieno makare nyinga en James Opondo mani kachiel kod Ken Mugairo kamano kidi bedi gotieno makare